Piny owacho ochwalo omenda maromo siling bilion 30.5 mag siro somo mag sikunde sekondar kod kuonde tiegruok mamalo. Ewi omenda no bilion 7 ochwal e sikunde mag junior sekondar mag piny owacho ka bilion 16 to mi sikunde sekondar ma jopuonjre dhiye to dok pacho miluongo ni day schools. Kaka Dayano Londe lero, motelo ne ma riwruok mar jopuonj mar Kuppet nyocha ne obwogo mar loro sikunde po ni piny owacho ne orem mar chiwo omendago. Higani jopuonj madongo mag skunde osebedo ka wuok oko mar ng'ure wi midhiero ma gin godo e tayo skunde kaluwore ni piny owacho osebedo ka deko kod chwalo omenda ma owinjo konyo e tayo chenro mag somo ahinya to e skunde mag sekondar. Juma ma okalo riwruok mar jopuonj mar Kuppet ne obwogo chiko jopuonj madongo po ni piny owacho ok ne ochwalo omenda ne skunde bang' juma achiel. Kuom siling 22,244 monego beni oseore skul sani onego beni en 11,122 to pesa moseor to skul odong' gi jumbe 3 kende tiloro en mana siling 3,877. Nyiso ni okol kata asilimia mokalo 30 e period mar tam mokwongo e tam manitiere activity mang'eny machalo kaka sports. Tunawapatia Ministry of Education siku 7 wao wametuma pesa zote katika mashule zetu. Tunajua pia kuna madeni ya shilingi ya zaidi bilioni 54, lakini kwa saa hizi kwa siku 7 ambao zinaja wao wamelipa zile pesa zote ambazo zitahitajika katika shule. La si hivyo tutaambia maheadmaster wetu wafunge shule na watoto waende nyumbani. Piny owacho rito dwaro mar Kuppet kendo bang' dala 7 bang' kwayogi ogol bilion 30.5 ne skunde mag sekondar kod kuonde tiegruok mamalo. Ewi omenda ni bilion 7 ochwal ne junior school mag piny owacho ka bilion 16 to mi skunde sekondar ma ji dokie pacho kata junior day secondary schools. Ne somo mag kuonde tiegruok mamalo piny owacho chwalo bilion 6.7 e chenro mag hola mag HELB ka bilion 3.9 gin sire yor scholarship. E hik omenda ni, piny owacho koro osechwalo maromo bilion 32 ne hola kod bilion 12 ne sir mag scholarship ne jopuonjre manie kuonde tiegruok mamalo. E chak tam manyien riwruok mar jopuonj mar Kuppet nyicho okoni poni pesa ok noluwo jopuonjre skul e wang' sa kaka dwarore to skunde mag sekondar biro bedo kod ng'anyo maduong' e pacho kae. Dayano Londe, Ramogi TV. Wasudo oyudo ni migawo mar thieth orwako mich mag kompyuta 940 ma omigi kowuok